en ng'at madwa uso ne ting' ni ok en ng'at midwa uso ne. Ka in iwuon ne in e familia kae to pok uchopo kuom jauso, idwa ni mari mondo pogni mondo itimri nade e usi, labda iyudo janyiepo donge ama chandruok moro maki, idwa ni mae okonyi nikech magiri koro dwa konyi. Koro iwuoyo gi familia u nikech nitiere grandmother title cha ka un pok uloso individual title deed mar kila ng'ato. Nyaka odhi oa e nying kata ka wach ni en jaduong' bobi ubet piny kaka anyuola buwinjru mondo kila ng'ato obed gi kiepe, kila ng'ato obed gi boundaries ge mondo miyi mari cha. Kose miyi mari cha, of course kipoge to nyaka koro iyud title ni. Ekibi yud kaka iuso ne ng'ami dwa uso ne. Nikech ok inyal use, mane momiya nyisi ni lweny nyalo wuok e kinde ka. Kendo wuok ga kabisa. Marach kabisa. Iyudo ka ng'acha samoro nose commit pesa ne. Ise commit pesa ni to jogi pok oluwo yo makare ba opogo lopgi ni. Koro iyudo ka samoro kiew bende chendo. Kuom jok ma wene gi logi, iyudo ka kiew bende chendo. To chendo nikech ang'o? Samoro winjruok onge. Jogi dwani mondo ng'at achiel dwani mondo miye bathe ousi, to jomoko gi neno ni wan ok onego ous lopwa ni kata ka en lop anyuola. Koro ok odwa jomoko madak butwa kae. Koro ting' mar ng'ama dwa nyiepo ni nyako tim search mondo ong'e ni lopni en lo makare kata en lo man gi mibadhi kata en lo mosenyiew kata gi ji mokalo 2, 3 ma bende timre. Aya, koro wadoke process mar nyiewo cha. Iwacho ni mokwongo nyaka